County Makaluo, County Makisumu, and school primary mami wani section 3 kar chung'od bura mamuoroni. Moko kuom skunde mabende oseyudo sir kowuok kuom riwruok mok mar piny owacho manoero mar Make Me Smile Kenya, kuma bende ne giyudo mich noero mar gero ECD manyasani e skul noero. Nyasi mabende notelie koda ka mikai mokwongo e County Makisumu, Mikai Dorothy Nyong'o, ka otene kod CEC e wechego eko mag somo ngire to kanyakla kod ngire Tom Ojienda. Koloso e kinde noero, Mikai Dorothy Nyong'o owacho ni gibiro timo matek mar chopo rem ma skul noero nigodo. Korka kore director mar Make Me Smile Kenya, Migosi Simon Peter, olero ni mano kende ok kony ma gisebedo ka gichiwo ne skul noero, kowacho ni gisetemo kony mamoko moriwo gero od tedo kata kitchen ne nyithindo kanyakla kod kelo pi maler e skul noero. Ngiro Ojienda to wacho ni riwruok mare manoero mar Tom Ojienda Foundation koriwore kod Make Me Smile Kenya biro gero klas kanyakla kod choche ne skul noero mabende orem e skund noero mar keto Aluora Makare ne wechego eko mag somo ne jopuonjre e skund noero. This is a wonderful classroom. Thank you. Wasewinjo all the requests. Nitie moko man korka national government. I think Waziri will convey that. Waziri, Ondichikiti, requests go, especially mar extra teacher, extra classroom mar ECD. Irangane maber. And I know we are people who promise and we act. So you can consider it done. Okamano. Because Makare here kaka Make Me Smile, the foundation maran wabiro konyo school ka adwacho gimo kariyo. Mokwongo wabiro kawo quotation mar chako gero nyithindo chung from next week. Mar ariyo wabiro gero class ma headmasters owacho. Mano gima osewacho Simon Makare mondo nyithindo osom kama ler. Through partnership with Professor Ojienda Foundation, I know he's going to talk more on that when given time, but we have also discussed matters, library, extra classroom for this school, renovation of the dilapidated classes over there. So we have good plans for this school. We don't want to see students or pupils leaving this school for Miwani Estate or any other school. We want to see the reverse happening. We want to see students, now that we are capable, during our times, pupils could leave this school to Miwani Estate. But now that we are able, we want to reverse it. We want to see pupils leaving Miwani Estate and coming to Section 3 Primary School. And this one we must do. If we don't do this, I'm sure history will judge us very hard. Wapatna gi NGOs mang'eny mondo gernwa skunde, omiwa tije ma monego bed ni county government timo kaka la provision of feeding, even water. Wapatna gi partners mondo mi nyithind Kisumu County mag ECD oyud quality education kaka dwaro. Kata sama wuoyo ni nyocha last 2 months ago eka nyocha wakao skunde moko manogernwa gi World Vision in Nyakach. Kawuono wa appreciate kabisa wagone giero kamano Make Me Smile Kenya kuom geronwa school ma class mar ECD Miwani Section 3. Nyithindo gi nyocha chandore, nyocha gin mane structure moro ma en mabati te. Make Me Smile Kenya, on behalf of the board mar Make Me Smile Kenya, dagomb mar goyo erokamano ne riwruok jopuonj, welo kod jogo duto te manigi paro maber mar skul ma wantie ni. Odiochieng' ma kawuono amor ahinya e chunya. Nyasaye otimo ng'wono kendo kawuono anyalo chung' e class mar tiles. Aneno ka olimwa ka awacho ni class is full. Class has everything.
Niche wantiere pathetic place, pathetic environment where snake was coming and visiting us, lakini ok nohinyowa. Yani nyithindo mang'eny mok dhi some tile ni, lakini nyithindo moa chien to yudo tiles ni, wago erokamano. Kuma niche waacha iye kacha niche gik mang'eny ma niche pasore gi nyithindo lakini ok ohinyo nyithindo. Wago erokamano kuom nyithindo dwa donjo e klas ni. To nyathina somo e nursery Makare, nosemo e ot machielo cha. To koro sani wago erokamano maduong' ne gimotimore mogernwa sikul, jomek Ismael ogeronwa sikul koriwore gi Tom Ojienda. Omiyo wago ne Nyasaye erokamano maduong'. Wating'o nying Nyasaye malo nikech en gima ber mapok otimore. To Nyasaye otimonwa ng'uono motimonwa ma ogernwa sikul klas machal kama maonge mapok oger. Omiyo wago ne Nyasaye erokamano. Koro gima duong' en ni wawuok e structure mane rach mane nyithindo some, sani wan gi structure maber ma nyithindo nitiere, kendo wabro medo gero classes moko mondo school ni obed a modern school. Koro kawuono en the first launch of the project manyisu kaka wabro dhi mbele. Make Me Smile nigi projects mopogore opogore. Sani ng'eni wadhi mbele gi tich wiro osiptal ma Gita Bakajulu mano dhi mbele sani. Wan gi centers mang'eny, wan gi medical facilities mang'eny. Koro projects wan go opogore in 12 wards within Kisumu County. Magi gik manotimore chon, magi nochakore chon, onge link gi siasa, magi gik manochakore chon. Koro mi launch project wagi kwa dhi mos. Kendo ma ok kende, gin projects mopogore opogore. Koro onge connection or link between projects go gi siasa. Magi eki gin development ma Kisumu County, emomiyo ok wang'i kare ni to wawuok kanye. Wang'iyo ni to joma deserve emimiyo projects. To wadhi mbele kwa wa expand from and we make sure in the 35 ward we will do project in every ward.